Jatend piny Kenya William Ruto kod jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu chiwo nyamburko ne apisa mag somo e counties ma pachoka. Nyasino timore Kenya Institute of Special Education kata KISE. Ka bende watudo achiel kachiel gi jafwambo marwa Judith Omondi mantiere kanyo nyakwar Mgajwang' onyiso en tang'o dhi mbele nyaka e sechegi. Judith, watudre godo e yor simu. Iriyo nade Judith, nyiswa ni to nyaka sechegi chenro mar chiwo nyamburko ne apisas mag somo e counties ma pachoka dhi nade nyaka e sechegi. Judith. Erokamano mana kaka iwachono, awuoyo achiel kachiel ka antiere kar tiego jopuonjre ma timo lony e ng'ol mopogore opogore e pacho kae, Kenya Institute of Special Needs. Kae jatend piny Kenya William Ruto ne omoli okinyi ma kawuono mar timo chenro mopogore opogore kama oriwo ma isewacho ne nyakwar Ramogi Ajwang' mano eno chwalo geche ne counties duto 47 kaachiel kod yawo ayanga kar timo thieth moyiedhi ne jopuonjre kata ne nyithindo man kod ng'ol ma opogore opogore e pacho ka. Kaluwore gi jatend piny Kenya, mae kar thieth mantiere gi lony mamalo mogik kipimo kata mana gi kute thieth ma ithiedhe ng'ol ma opogore opogore e pacho ka. Geche ma jatend piny Kenya keto ayanga kendo dhi e counties duto 47 okoni dhi konyo ahinya to e kindeni ma piny Kenya chako e penj juma manyien. Magi gin geche midhi tigodo e tero otese. Wang'eyo Lydia ni higani penj dhi bedo kichwalo e skunde diriyo odiochieng'. Koro omiyo jatend piny wacho ni gechegi dhi bedo mag kony ahinya to ne skunde mantiere e gwenge mabor kod town mondo mi gichop penj mapiyo kapok sa orumo. Bende jatend piny Kenya omulo machiegni Lydia weche matudore kod weche mag lowo e pacho kae ahinya to kuma skundni eki ma wantiere nitie okoni lope mang'eny nitiere ji mane oseyako, kata kamano gin kaka piny owacho ok giikore ahinya mar daro jogo kata mana muko utegi. En mana nowacho ni twak nyaka bed makare wi kaka loni piny owacho dhi yudo kata mana dho ngere wacho ni benefit. Koro omiyo giwacho ni ka gitwak ka giluwo gitiyo ka machiegni gi counties kaachiel kod piny owacho mamalo, jogi nyalo bedo ka timo chudo chudo ma bende biro konyogi e gero kar loso masinde mabiro konyo jopuonjre mantiere gi ng'ol mopogore opogore e pacho ka. Chenro ni pod dhi nyime Lydia, mana kaka kinyalo winjo alworana ma kamae pod jatend piny Kenya wuotho kaka achiel kachiel pod owacho mathoth. Magi duto ang' noloso ne nyakwar Ramogi Ajwang' e wechewa manyien ma otieno mondo mi twakone ni gin weche mage mowuok kae. To kaluwore bende gi piny machakore e dwe juma manyien chieng' wuok tich chal nade ahinya, nikech koro bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende omolo kar kae. Erokamano Lydia, kinyalo yiena atieki kano kendo miya aring ane ni to weche chalo nade. Erokamano ya Judith, kendo wantiere gin marwa ni iboluwonwa mano.